to stay. Jaod jatend piny Rachael Ruto kokale chenro mar Doing Good ochako chenro mar pidho yiende mag olembe e sikunde e gwenge ma Embu kod Meru. Nyasino motisi ni Mama Fruits Garden notim e skund primar mar Okira, kama yiende maloyo 600 nopidhi ka igeno ni gidhi konyo chopo lek mar jatend piny Kenya mar pidho yiende bilion 15 kachopo higa mar 2032. Jalup gavana ma Embu Kinywa Mugo owacho ni yiendego dhi konyo gwengego eko ma noneno pek e kinde mag oro higa ma okalo. It is important to listen to the young people and to join them in speaking against climate injustice. The voice of young people must be included in decision making and the steps taken to ensure that they can hold government accountable.